machiegni kendo imore mathoth ahinya kamoro amora ma intiere odiochieng' machalo kama en kinde goeko magwa mag DAK ACHANA. Ing'eyo ni kaendi en DAK ACHANA kochopo ga sama kama ting'e ni weche koro moko pek ahinya, moko bende dwaro mana mondo mi wapuonjre kendo wamedre paro. Awacho ga pile pile ni kaendi en dag puonjruok, to puonj mantie ni endi samoro en wach moro ma bende inyalo medo imeda meda kokadhi yore wago eko mag tudruok mapile. Hashtag marwa hashtag en DAK ACHANA, ranyisi mar ero e simbi diadia hashtag aiket penjo mari kamiae ber, kata kero nok tigi nyingi ma nyingi inyalo pando nyingi lakini nyiso kamiae mondo ang'e ni to koro ineno ka intiere kanye. Nyinga en Niko Kelo, an gi Pastor Bishop Nerea Mbewa modhi skul mar theology monyono mokadho certificate monyono nyaka diploma kendo chako dhi koro ing'ama otiegre e weche mag theology. Kamano baba. Koro idhi maber. Idhi maber. Mano be onyis jogi. Jogi nyaka wach ne gigi. Ng'ato tendo ni Marawi. Nerea man kani to en Marawi. En Rawi kama. Oyo. Certificate atimo didi. Diriyo. Hasta dhie diploma. Arito degree sani. Ema bedwa ma idwa digni kar degree kar. Kabisa. Ber ahinya, all the best. Wadwa ne wachagi penjo ma kawuono obiro manitiere kaendi tae bende nitie bende ne waoro pesa gi ne kijana chande ma bende wadwoko ne gi ero kamano. Wadwa ne mondo mi pok oromo, pok odhi kaka wadware, polo gombo kwaya ng'eni piny to tek kendo ok oyot ahinya, but chiwo to enena chiwo. Blessed is the hand that giveth, that the one that taketh. Nerea, wakwongo wachaki gi penjo manitiere. An Mary ka wuok mitando, awinjo maber. Adonjo kanyo gi Philip Oginga gi Helen ka antiere Kajulu. Erokamano. Welcome. Ka iwuok mitando. Mitando nyaka nitiere kure. Kajulu. Koso. Wacho ni jogo to ndi Kajulu, ento koro wakeni mitando nitie kanye. Niaje bro, mimi ni Claire, naweza kama na nyinyi. Ayo mapa ni magigini vijana masani. Mimi ndiko ni MM. Mimi ukandiki ni MIMI. Mimi kwenye kundiki ni text ndi short messages nitire lugha mitiwa ni aje bro. Mimi ni Claire. Kuro mimi ndiko ki MMR. Oh. Kwenye nisa moru uno. Ano puonja wan Johana logo. Kuri inge. Ngaroche keni achichi ni ekar account kanyo kama tingo school code admission. Kwenye account donoche dong mana gima no wasomo mapere ng'ama idwa oro pesa. Wacho no chachini. Achachini. Wacho ni achachini ekar account kanyo kama tingo school fees admission. Magwanga mwadwo kisa mwadwo ya wachino endo ntoro ni chachini kanyo. Odhiambo Olwa Gobei Health Center Bondo Ngeya kata mar COVID-19 konyo uru jo serikal. Kuro wano wanjo serikal to en ber mamondo mijionge kama no endo Bondo kor gi Raila Odinga ka president State House the fifth. Koro the fifth olosa ne wach mar kanyo en wach mate kanyo kinyo ka jiwa kama nyiso ni ji osedhi kanyo. Ma en Gobei be ng'eno kantiere i Bondo. Gobei ng'eni ka koro yandori tiringo idhi Gobei ta idhi. But en Sakwa. Koro giluongore within Bondo. Within Bondo en within Bondo constituency. Lakini ng'eni Gobei koni en Asembo. Koni chielo en Sakwa. Asembo kidhi Rambugu school koni en Sakwa. Koro wacho ni gini nitiere i Bondo. Apani gini health centers matindo manitiere kacha. Koro pani county government ma Siaya. Ng'eni health nen devolved. Nitiere lwet county government. Pani kanyo endo Rasanga geri onego ng'eni to koro ere kaka Rasanga be iwinjo wachni. Koro Rasanga gini winji ni kata yath COVID-19. COVID-19 cha nigi yath. Kose test. Donge chanjo cha. Chanjo owacho gine cha. Ting'eni COVID oduogo. COVID oduogo saidi. Maju nego chak dok kende rokabuogo rombe logo to gi social distance. To molo ahinya chanjo. Dede kawo chanjo. Kikawo chanjo to koro dok piny ahinya nyalo mar gini mondo mi ochapi. Omiyo ji podo kaka wa chanjo ma COVID-19. Yes ni ka jater otho kama otere to gi chik mar luo ok gole gi rangach. Bende itae ka owuok e chiel. Mantadier. Itama iti.
okoro gola ge id mai tangi tanado to donge mo wacho ta ne pa ne na luga ne na luga muti godo manta dieri rangach gima maiti yok wuoge rangach karangaji ni ok en mare to karangaji ema nogoye ale mondo mi wadog koro e abila wachno e dala ma jater emogoyo marangano en moketo mochungo misene opogore gi dala mane odhi odonje kane osechungi ng'ama chielo koro kes ma wacho ni en mar ng'ama nodhi otere dala mane osegero to mare to rangaji ma in michungo mise mar dala michungo rangaji chame chame gweno gi chik ma jaluo igoligo agola but ka en ng'ama nobiro ma otero kata dala moro kanyo ka simba muolo kotho to klo kode rangaji ilomna kode chiel kaka delo chiel gi wuod dala rangaji en mana wuod dala kende madonjo go ka en maiti to gi jaode nyithindi gole kor chiel to mano ko rangai baba in riti kitho guli rangai kionge rangai to ngeni bo luoko chiel kwamo ok ni kwamo nyaka paw chiel kamoro mondo rwagoyo kitundu mari iketho chiedo mane chik nikech mano koro in rangaji no endo kinyal donjo godo kitho kech kanyo endo wuon rangaji no endo ema donjo go kende omiyo rangaji nyise ga ni en dhulu mapek rangaji ni endi en mana wuon dala to gi chiege ema rwagi rangaji no kech gine wegi rangaji nyithindi kor chiel uko inje an jakanyaluo jaoda nonindo ka an e simba noket nyamin gi kare kaka ja Kristo be ochuno ni agerne mama bochuno nyaka agerne mama mothoni aged pani agede ochuno nyaka agedne mama mothoni ndike maber an jakanyaluo jaoda nonindo mana jakara chwanjwa maka kanyaluo ka jaoda tho ka en go e simba noket nyamin gi kare matini koro miye nyamin nyako ni mondo rite kaka ja Kristo be ochuno ni aged ne mama mothoni kaka ja Kristo an be wadui kaka ja Kristo gima okilera ni bende mama ne nigi nyithindo kane en go to biro chuni nikech nyithindo gi nyaka ne od min gi nyaki ged ne nikech en manuduong nyamin gi ni oketa keta to chik sie ka en gi nyithindo to nyaka ketni koro niko dwok modong medwa kaka ja Kristo bado doke koro kaka jaluo bana dhodi penjo kaka ja Kristo anyway but alo puonji kaka jaluo ka jaodi notho e simba mokel nyamin gi kare niso ni ot mani loko kia e simba kigero od dhako ni loko gi nyamin gi dhok nyiswa ni ne in gi nyithindo kata ni onge godo kore e dala uka to kinyal gedo ne to chieng' mokidhi go dalani ka en gi joge to koro kanye ma koro dholo bro chachie kokin wacho ni ija Kristo dholo koro bro chachi kanyo endo nikech chuno ni koro sama ngiwuok ibo gi mamani gi yawuti madongo jo Kristo to wacho ni kwero rumo Kristo bro nyisi ni kwero rumo gi adhia mondo igedi correct ka in gi jogi ma ka dhako maduong' ni ting'eni sama iwuok ka nitiere wuoyi moloyo ka nitiere wuoyi kanyo to wuoyi ne mang' no wuok godo odongo jal mana tho e simba cha kech mane chogo maduong' kosewuok kode chuno ni gibro dhi mogole gala e yo mna mar ranyisi ka koro loko ot ema koro bro gedo ne mama koro ot pogero koro en od mama no chuth but ka joka donjo to miyo nyithind miyo chande nyako bedo go ka koro koloso dala ni bedo dala chiel koro ka gibro gedo nyithindo kar koro sema ni ageda ka dini gedo cha koro onge shida koro kar donjo kanya manyaka koro obed ng'ama otang' ka en gi nyathi dhako cha ka en gi nyathi dhako cha ko onge godo to chiege moro koro wuok godo onge shida mano e wach mantiere akadoi kaka ja Kristo adoi kaka jaluo Nerea amor gi DAK ACHANA kendo aneno kanyo gi Nika. An Fred kawuok Lela Karatin. Iro kamano osiepna.
Katengalela mano Kisumo mane wach mantiere. Koro wadhi e pinje mamoko ma bende ne wayudo achiel kachiel manitiere kaendi. Oimore pasta an kendo dhako gi nyathi matimo gimoro amora. To min gi ka wachwanyore godo to kawo nyathi odhi godo ni mano gire. Makata sani nowuok modhi ogolo nyathi e skul odhi godo to weyo mano wanyuolo kode. Eka bang' higni 3 noduogo okwalo moro mane wanyuolo kode odhi godo. An Peter Janyaera. Nyiso ni mama ni kane obiro gi nyathi to ebe oseketo gimoro wi nyathi cha ni ma ok babagi. Kech gimotimo no nyiso ni osenyiso nyathi ni mano kuongi. Kech ka gichwanyore to wacho ni odhi gi gire. Mano kabeni mama ni tuo, ka ok otuo to en nus kamoro, to ka kamano to wuondo ng'ani ok odwa dak go. Nikech chwanyruok nyaka bedo ndik nyaka muma. Gik machwanyo ji to ok nobar mako bet. Koro e ot ka nyaka ji chwanyre. Kendo wawachni, kineno ot ma ji ok chwanye ji luongre darling baby sweetie, jogo no abnormal. Nyaka ji chwanyre ndike muma ni gik machwanyo ji ok nobar mako bete. Koro ka ji ochwanyore tikawo nyathini mani biro go. Ibe nitie gimo marach kodi kin kawaida. To ka kamano to juogni wuondo kidwa dak go. Wacho kamoro kanyo mar mama paro wer moro. Nower gi Lewa Nyika. Iluongo ni mama watoto. To kane giwero Isa Juma nowero kamoro niya. Ugomvi wa mke na mume ndio mapenzi. Hivyo usife moyo. Neno. Koro otemo wacho ni ugomvi kanitiere lweny mane kind dhako gi chwore ene hera samoro omiyo kik chunyi tho. In emine nyithindo gi. Mako ken in to ng'ano matang' ng'igi. Kendo wero mochako nuoyo. Ugomvi wa mume na mke ndio mapenzi usife moyo kama si wewe mama yao nani mwingine atawalea mama. Kuro owero ne kata wachwanyore to in emin nyithindo. En emin nyithindo. To bende kamoko ka chunyruok nitie no mano bende koro hera. To kata mago te nitiere kik chunyi tho in emin nyithindo gi. Koken in ng'ano mabro ng'iyogi. Koro e gima temo wacho kanyo ni mumbende wacho ni ka dhano nitie chwanyruok noko. Gima chwanyo ji ok nobar mako bet. Nyaka nobedie kama dhano nitiere. Koro miyo ni en ka gichwanyore matin ni gira nyathine mano biro go cha ogoye ng'ege dhi osediyo ka bage bute odhi godo. Owe jago ni gi nyathi mane ginyuolo kode. Mano tabia mbofu kabisa. Manyiso ni maendi miyo ma osebaro odni osebarre. Mondike mane ka otachielo baro ji ariyo mane otachielo barore to odo nyaka podhi. Nyaka opodhi. Ondiki. Kuro yani kosedhi bang' higni 3 jachinde ni ochako muoch kume oduogo omo nyaka mane ginyuolo kode. Mano koni ok gire cha. Oduogo omo be ofundo oriego kumorie. Kuro janyahera do mondo mi okonye. Mama ni chiene janyahera. Mano ok mama kawaida. No kweri ni ma ok mare gire odhigo bang' higa 3 oduogo kawo gima ne ok gire. Mama ni ichiene owe wuondi ok obi dak be. Koro to konye imbe konye. Koro ing'eyo gima timore kanyo en ni kaka mama ni behave nyiso ni ok commit to this marriage. Ok nching'ani. Commitment mare marriage ni piny kabisa. Kok kamano to pache moro pod wuonde ni nigi thuolo mar bayo. Kata mumo wachi commit to husband. Ok commit kae kabisa. Ai nyathi misebiro godo bende mantiere keny ka. Kisiki iwuogo ir ng'ani ni maendi ni mari dhigo. Ing'eni iketo chuny mapek kuom ng'ani ahero nyathini. Kata nyathini ipogo gi wuon. Nyathini be ipogo gi wuon gi. Nyathi biro dongo chopo kamoro chako penjo matek. Tiwonjo ni mano ok en babani. Nyathi biro chako chich koro dak maonge mor gi jodala gi. Nikech mane gima mine gi opuonje mondo tim. To in kichwanyori gi chuori. Miyo ni onge gini. Kichwanyori gi chuori to nyathi ikete nang'o? Odhi gole nyaka e skul. Mano nyaka be ni mama ne ok dhi skul, mama ne ok osomo. Ng'ama somo?
ung'eni maisha en somo. To ka nyathi ni e skul isedhi migole e skul itere kanye samoro ji ni emede nitie kor tam kaka sani koro ji ni e kor tamni kigolo nyathi sani ibo tere kanye nyiso nyathi ni somo bende i affect somb nyathi ni as well. In mano goro giri koro idi e buti idhi godo dalau idhi kwang'o go kucha after 3 years iparo nawe moro chien ichako duogo omo ma bende ichaki gole skul ichaki tatiza life ne idhi koro akia ni jali wacho ni chiege ni jali chal gimohero dhako ni kech mondo mi raise this concern ohero nyako ni emok herre ushaipendo na upendeki isehero moro nere ama wach machanda nik samoro dhako ni kata ohere kamano to en gi dichuo moro kamoro emomiyo ting'o nyithindo dhi mano nyalo bet mar ariyo wacho ni en gi jachien nyalo bet ichiene moko nitie maka mon timo to be ing'e to tamo wang'i nono. Mar adek mama nindi oko komiti yani gima otime marriage ni ok ong'eyo magi gin gik manyaka bed ni timre kaendi te to dichuogi ni chal ni odwa mondo mi family ni obed intact wala mo Nyasaye mondo family ni obed intact yomiyo pinyo ni to tang'o otim nang'o to adapenje jakarateng' wacho ni janyahera janyahera wuok lela karateng' karateng' ema nomuso wacha jakarateng' to nomuso wa musa jakarateng' ok nomuso wa kaendi kowuok lela karateng' ma nyahera nitie Kisumu ndio to ok en karateng' wan mani be idwa gwenyo ji wacho ni en Peter janyahera ma to jakarateng' dho gin Kisumu te koro an ka ng'iyo gini dapenji janyahera ni to bende osetime kata mna uchunguzi osetime kata loso gi jonyuol nyako ni jokore gi nyani nikech nyako malong'o along'o kod itimre kama nik jonyuol gi nyako kata nyore menya yude sime moro ni jal moro notero nyaka university mosomo mochulo ne fee maginyuolo nyodadi manda ene igigi koro nyiso ni jonyuol owacho ni kodhi ir jonyuol nyako to joka dok ne nyargi koro kata ng'ani kaka patik maduogne ma dichuogni dhi dala gi nyako pod gibiro madok ne nyargi janyuol nyako chal janyuol nyako janyuol wuoyi chal janyuol wuoyi but janyahera nyaka tem mondo mi olos gini mondo penja ne jonyuol mare gi jaduong' to be maber gima timre no ka ber ahinya to nyani datim nang'o nikech otama kaka dadil kode kech ng'ama dwa kawo nyithindo to pogo go wuongi nyiso ni odno ok nyal chung' nyathi ma ginyuolo kani be biro fwenyo ni kara ma ok en wadgi richo kabisa baba ni bende biro ng'eyo ni kara nyathi to gikone kuchocho ka koro dichuog ni sotho miyo ni sotho nyithindo ok gidhi romo gidhi gore machiel dhi kone ng'ato ni ma ok lopu gimany kuma lopu nitie nikech paro matin mar min mare koro miyo gima janyahera dikuong timo oket jonyuol gi joge piny kapok otimo mano onyisgi to gima nyalo timo maber en ni chaka wuotho manyo wetene moko to gidhi to nyisi jonyahera ni onyis jokor gi nyako ni wawuok nyahera wadwa biro kanyo endo wan gi wach makama odiochieng' makama dwa yud mama gi baba mondo wach moro nitiere ma otamo wawacho to ka janyuol janyahera pod nitie to or baba ne gi mama ne odhi orom gi nyawandgi kucha komondi gidhi gilose wachni ni to wan nyiwende wan joma dongo ka gima kama timre to ma ok ber ne wuoda mondo koro jodongo ma kocha ma kor gi nyako owinjane ka jodongo ma jonyahera obiro gidhi loso wachni nikech wacho ni palipo na wazee paribiki neno samoro nyani nyalo duoga madag maber to janyahera bende ok onyiso ni osekawo okang' mane gi mane dho samoro yalo bura konchiel be ok yot but janyahera ni kaka winjo loso chalo ng'ama mondo family ne obedi to dhako ema koro tame yudo malong'o ok anyise mondo mi owe dhako ni podi be ok otame yudo malong'o osemana yudo to pok giyudore oseyudo dhako gidago lakini pok giyudore kiparo mondo mi dhako nindi bende ong'iye ni to dhako ni pachi chal nade ka jonyuol ne oloso kode mota obago jonyuol ne koro biro ng'e ni gini kara koro en gima tek ineno mondo mi koro kenyi ni endi kapo ni gima janyahera nyalo manyo dhako moro kendi nikech samoro ng'ato nitie ma time dhi mondo itim gigi dhako ma in godo to en nyago dhie en usiko dhi adhiya
ne adhi ikoni nyago dhie nyago dhie mimi ne areda godhie na ko areda godhie na nyago dhie modhi adhiya kuro janyahera nyaka go kwano ikono dhi hau janyahera nyaka go kwano mang'e ni to odwaro nang'o dhako ni dwaro nang'o but o involve jomadongo ka jomadongo weno onge mama ne gi baba ne odhi oloso wuoth odhi kucha kaponi nosedhi dalano to kapok nodhi dalano kore kata bundi ginyako jomoko be nitie ma dhako be samoro kelo ni nikech dalagi pok inyono ok inyuome ok one value moro amora mo attach kuomi no kopuonje maber ne rea koro mon moko nitie mamane kaka gin lakini bani mondo kanyisi kapok inyombo kik idhi dhi adhiya nikech dak iloso tihoyo matimre to dhani gitimo mosiko ting'o nyathi gole skul ni mato umedi gi lemo ni mamsika mano siki mano biro go to keno siki to ni biro mang'o kode ka ok nomiye wuon gi keje pa ni wuon nyathi ni nitiere kendo ng'eyo onge nyako manyolo ng'ato samoro kite ni momiyo wuon nyathi no weye samoro mag be omiyo wuon nyathi timre nade wei dichuo be kine dichuo we gire we gire kino gimoro ma dichuo mo weyo ne rea gino kikitem gimotamo wi wadu kikigorie gi kori kech ionge thundi wi wadu be onge thundi ok nyane dhie kanyo dhie kitang gimotamo wi wadu dhie kitang omiyo aparo ni nyiwa bende sani iketine to be nyire mapok onyuol tek achiel wi apar to puonji gi to ditim nang'o kaponi idhi gi nyodo e keny mari sama ng'ato wuok modhi tit ka tedo mobo winjo no dhi tedo owa wadala gi odhi ka chwore paro ma ino dalau we dalau ka donj gi paro madala ni e kine moro pastor na moro no kona ni kanya koma jadak koda nyo gen gi rak mar mosande ni dala gi to odhi dala ma onge rak ma ilu san ikete tok kendo to guok nang'o tigole buru kande itedo kuonte kodho ti itoke kuon to dala gine gi rak magik moko very nice yani very clean very clear kianade koro ko biro dala mi kudhe gine bo igolo gine bo to kendo gugi nang'ni ko jako ma jadak to mane kako dhi odonjo ne jakanyo kaka jidhine kako dhi ko dala wan gi rak an jogi duore ko jadak to daka kamano odhi adhiya kamano koro nyako ka nyako monyuol dala gi weri gi weche madala udag donj koni kumidwa dhi dakene koro ok ichak ing'as wiyi ni ywa utoki ni bukni kone dichwani magira mano nyisi ok idhi dak pod nitie paro moro ma ingo mudong oko ok irwako pachite koni koro anda mondo anyis nyiri te ni ki ise dala u idhi dak ka ng'ato kod in magi nyithindo 10 kod isomi timo chamo msara dichuo onge msara winja dokoni donje wachno gima jogo dwaro timnegi mondo udhi sepuonji maber nikech in bende sama ne dhi nyuol no kapok idhi tedo ng'ama no orionge you know we mondo waketa gigo kaka gintiere rich luongo ni rich dong kok ber to ber ka ber to ber you know kani mako samoro ke ok yete momaki ka ng'ato dwaro moko nitie most of them gin accidents matimore but koro osetimore ne rea ma kwere kaka wadak this is the position ma wantie this is the bitter truth ma kaka one all you do now and it's a new life makoro nyaka you learn to live with it okibi ka wiyi dhi kuskus kaka wajoga ni wiyi dhi kuskus cha ni be nini gi nyathini moro kanyo niketo ne ji ni be mano mari kore dio kaka bag ni sami wuok ti wuok go king'eni kamode yene kata chwat ok chwado gira mano koro mare king'eni ni mari to kibigo ka ng'ato nikech samo osebiro ise nyathi the moment me ya dala u gi nyathi mibiro go ka ng'ato en nyathi jogi nikech gise accept tem mondo ikom kodhi mar riwo moloyo mar pogo e dakika no nikech mano kaka nyathini bro dongo nikech what you decide to do gi nyathini at that age modonje family ni will remain as the key thing nyathini bro dongo go nyako bedo koro nyithindo to beyo
to be onge ng'ato bende kaka wanjo machuo teka nyamo wach ni ng'ama dichuo ke penjo kan jo machuo poko oke kodhi oko tinge badi gi malo wewe ka jiteng monya pati gitimo omiyo ing'adi chuo bende samokel ni nyathi be samoro waka nikech yiero min mare her nyathini miye hera kendo ikawe kaka nyathini mondo mi nyathini endi odongo ka wiyo wile gik mang'eny manitie ong'e ni in eme nyuole kendo protect nyathini molo kata mana mine gino to mine ma wigi go bonde aina makoro mae ma wiyo go bonde ni wiye lore ka glass motore to nyaka onyisa dier ni kidhi ka ng'ato bed ng'ama hore ipuonjo gini kiyudo kaka nyendo itime gik moko kaka itimo to kanye midonje wuoche ne mirwako udhi dhimna kode kaka iwinjo ringono iringa kode kamano ndo nyaka chop kumodhi kanti gimi los mondo for the better losi lokalo kaka in kanyo gi rieko chiki kaw gimoro ni an kiana nadi nikech mok dalau ka be onge mama nigi baba ni ok donge be ko iki biechi koro ka en kama ibiro dake manyien ibiro loso a new place make it better keto jiganyo gi wich motimo ndim ni besa ma uyo miti wuogi nyathini ni dhego wach michwado madhogi ni mamara magira idhi wuodhe skuli tere kumitere podi go kode piny ka SGR nyithindo to somo koro janyahera dhako bende ber ka idhi nyuomo dhako ng'e dhako ma wiye chalo ni ringo kadhi mbele ng'ini mondi maringo anti clockwise maen ka dhako ma wiye ringo anti clockwise en wiye ringo kadok kuma jiwae nikech wuoro ndo kara en o think nade samisero nyako ng'e ni nyako misero otimo gang'o oparo ga nade tang' modware life ne the questions manyaka ipenj nyako kiweri kode 1 week to nitiere gima nyaka ifweny kuome wadhi e yueyo ka waduogo nyako misero midwa dakgo kata ka nisero mari be nipenje gik manitiere ang' nonyisi gik minyalo penje sama waduogo ni to en ang' madipenj nyako e yo moriere mondo ing'e ni to am I having the right woman kose ma is a wrong one ano ka nyagol nyiso ni mondo watiek piyo piyo wadhi e yueyo eka waduogi mondo wadhi e yueyo wachak waduogi erokamano kiriwri kodwa sani en DAK ACHANA nerea kendo amora ahinya ni wantiere okang' mar ariyo maendi ma DAK ACHANA ang'e ni en kindego eko makare owuok endi kwa puonjo ji kaka ji onego ni bet moloyo ahinya jogo eko mamon modhi e keny gi nyithindo to gi kaka idhi gi nyathi mago gin gik malong'o ahinya ma nyaka ji sani puonjo nikech mano adier manitie ngima sani joma bende iyudo ka samoro ng'ato dhi gi nyathi e DAK nerea to iyudo ka mother in law korwako nyakwaro kata father in law nyathini koro osiko en ok ne kata ka omor kuma jowadgi nitie ma bende hinyo gini nyako nyalo bedo ni bero biro gi nyathi kendo dwa mondo dagi to reception moyudo ka be matters koro puonj losane gi mothers in law gi fathers in law inoto kin father in law lakini na mother in law losane kodgi kaponi wuodi okelo nyako man gi nyathi ka wuodi okelo nyako man gi nyathi kaw remo ni kaw nyathino bed mari even though ken rembi gi sano but gikone ni en mari koro rwake kaka dirwak mari moto puyone odi kanyo to katekni tiketho odi nikech Nyasaye bende neni kaka chal ka ok dwar magi ji to mari biro yudo konyo nade omiyo nyithindo gi te chi wuodi ni everybody in that family in your house rwak gi her gi migi parachiel atieko ikete machuok to malew kapi wangweno to malew pin nyako winji mane wach mantiere nikech adier mantie manes the new world order mondo yude nyiri matine biro nyuol chako nyuol kanyo tinde achiel ewi 10 en adier manyako bedgo chon jaluo ne kawo ga nyathi kimirwa moloyo to mawuoyi nokawo mok nyal dhi be kata biro rito rabuon ewi inegi to kata nyako manonyuole dalagi ne ok yudi chuyo marais ok ne yudi ng'ama kendi onge wuoyi masilili iwi kendi gi jodongo ma mochiege nosetho
mokwamo mudiwo mole kuri kwani ke ngama koro life ne en wasted. However, sani wane ni order wane piny manyien. Order mondo motim gik moko, wawe moko mag chike moko konya. Mag chike makela kwede gi hinyo jomoko mago atamre dak achana ka. Kado bed manien chik jaluo to en chik mane mahinyo ji mano ko nyal support. matieko Ji ko nyal support. But chik mariwo ji kendo kelo order gi hera mano to wariwo lwedo nyaka wadhi go nyime. Omiyo nyiri madhi katedo gi nyithindo tang'uru. We uru kere ndo adhi kuro kuri bege do pango wiji kani bende ni biro. Sawa, isebiro senyuomi kanyo. Tibet nari. Confusion. Madam, akena soma. Ok nyithindo te ma onyuol tok tho wuongi miluongo ni ochola kata achola. Kama ma ogamo remo kaliel nyuore pod numu mi onyuol ema iluongo ni ochola kata chola. To ka mama ogamo remo bang' dweche 3 monyuol, mano ok ochola kata achola. Inyalo chake nying mora mora mano dholuo. Ngano kocho ni nga wacho mani confusion adoni mondo ing'eyo nerea wapuonjore ber dak achana. Nyine wacho ni kaliel pod pok onyuore mano liel ng'eni nyuore ga bang' ndalo dweche 3-6 3-6. Koro bwana wacho ni nyathi ma koro baba gi notho moweye ich monyuol kapok liel onyuore mano miluongo no chola. Ebe mane kaka ong'eye kata chola. To nyathi monyuol mamin gi ogamore ma bang' ka liel nosenyuore ma piny osebedo mokwe, mano inyalo mi nying mora mora. An tang'eyo ni nyathi ma dhako nyuolo bang' tho chuore en achola. Mano e dholuo. Wuoino bote machi kaka ong'eyo kata ng'ama ne oro bocho te macho kaka ong'eyo. Tang'eyo jodongo mawinjo chenro ni endi ong'e maber ahinya ni nyathi monyuol bang' tho mar wuon mare. Molo nyathini mokwongo bi nyuola ma buon gi iko ta inyuolo bang' mano en ochola. Kamano. Nikech en samoro itieko kode chola. Mano me kama nying mar ochola ne ae. Iwinjo. Ing'eni dhako kane jaode tho to obedo ng'ama ogak. Iluongo ni dhako ne gi chola. Ma dhako inoko yini kata mondo dhi aora. Dhako inoko yini mondo dhi kata dala ng'ato. Dhako inoko yini mondo bi rip kata gi ji. Nyaka chop kama koro osechodo okola mopuodhore. Kore ko nyalo chako riwore kod ji kendo. Nikech pod nogak en gi tipo mar jaode mano iko. Golo tipo no mondo mi otime mondo mi opuodh mamani ne en ga process mabor malich. Emomiyo nyathi mimako ich ne sama kore puodho mingi ni kata bang' kosepuodho mingi ma miluongo ni ochola nikech koro en ochod kode kola. Koro kola mochod kode ne miluongo ni miluongo ni ochola. Ke jalune golo ga nying kalore gi matimore. Kani kinde koth iluongo mana koth. Kinde komo iluongo na komo. Okinyi. Koro maendi bende omake ich ne e sami chodo chola. Maluongo no ochola kata chola. Omiyo kama liel nyuore kata kode mochod go kode. Dong'eyo chodo go kode. Wachni mano koro dhako ni koro puodhore godo, koro webedo mogak bang' tho ma chuore. Mane kaka jaluno okete. Bwani bogolo pache moro kanyo, ni yalo mi koro nying mora mora. Ma otinde piny masani, lakini koro luo modimbore. Dholuo aching' ma en ochola kata chola. Sawa. Owinjore kendo malong'o. Owinjore maber. Omiyo kinonga miluongo no chola kata chola, mane kaka ne weche gini nitiere. Ka wadhi nyime. Nyako mane akendo ni en nyakwar yor nyamin mamana. Yor nyamin mingi. Chuor nyamin mamana. Owade gi kwargi koso. Gi kwargi gin owete. Penjona en ni kendna ni beber. Just be honest with me and help me appreciate. Just be honest with me. I'll appreciate your help. Thank you. Now help him. Gina na poka winyo kada. Oche ni chuor? Yani
gini gima uriere. Yani nyamin mama gi nyamin min wuoyini otede piny moro. To piny motede ni waye gi otedo kamoro. Koro dwani waye. Mere gino kana ko ketka. Nyamin mama u en wayu. Ngino wayu. Nyamin babo we wayu. Nyamin mama yalo ni mama u. Kata wayu. Anona Isungu luonge ni auntie. Auntie ya. Koro watigi auntie. Koro nyamin min gini. Auntie ne otedo kamoro. Koro kama auntie ne otede no. Your auntie ne. Nonyuolo wuoyi. To wuoyi ma your auntie ne ni nonyuolo. Onyuolo nyako. You understand that? It makes sense. Koro nyako ma nyakwar your nyamin min gini. Nyako ma nyakwar your auntie ne odwa kendo beber. It is far. Obo. Nyako ma ne kendo en nyakwar your nyamin mama na. Chuor nyamin mama na gi kwargi. Owete. Kora winje. Penjo na en ni. Kenda ni beber adier, just be honest. And let me. I'll appreciate. Okay. Nyamin mama gi. Tobor. Matin. Kijime nyamin mama gi otede piny machielo. Bor. Koro muna yuor nyamin mama gi ni. Ema macha nyakware. Aundie kende. Kende zaidi. Gino ka. Oka winyi kore ka winyi maber. Gino kaka ikende. Mano kwatini. Mano gidagi kendo ginyuol kendo koro gimaber ni koro nyamin mama gi chong'egi kucha. Koro nyalo luwo tonde nyako ni maber. Mano koro ni koro chalo kendo mabende ogemi. Mano is perfect. Koro bwana do mondo mi wakonye. Kaw nyako ni mano wat marabora maonge tol momakie. Take the lady obed chiegi. Mago ni mano nyapiny machielo mabor. Koro miyo kanyo endo wat madibed ne tude malich ahinya. Onge kode kan mana nyar yuor nyamin me. Nyakwar. Pare. Nyakwar yuor. Ondiek kende nyako ni Saidi. Kamano mi yude kende tinyise ni DAK ACHANA okwayo negi hai maber e tedo margi kata e kendo margi. Mane wach mantiere kanyo endo ka wadhi nyime e kawuono penjo ma kawuono gito. Tek giridore. Apenjo niya. Wuon jaoda ne en osiep kod min jaoda. Magita kawuono ginang'o gi hawa. Apenjo niya. Wuon jaoda ne en osiep kod min jaoda. Koro ne gin osiepe kapod gitindo, kapod kijende maybe. Koro ne okendo dhako moro mi okawo jaoda odak godo. To min jaoda otedo kamachielo. Koro jaduong' kane dhi go dala to go dala kod wuod dhako matin to weyo jaoda. Koro penjo ni be wanyalo dhi gedo e dala no? Very nice question. Very good. Mama pani ng'ama nyako monyuome. Penjo no nigi tiende. Jaode nonyuol ka jogi timo osiep maybe. Ai koro wuon jaode ni odhi onyuomo dhako machielo. To mama cha botedo kumoro. Mama cha botedo kendo e penjo. En nyathine manonyuomo gi manonyuolo gi nyako cha. Emuduogo. Koro nyathine monyuolo gi chiege moro ni makoro kendo ni maiko nyathine modhi ogo dala. Ma where side. Koro nyako ni penjo ni be ginyalo dhi gere dala cha. Imagine dala nchako no go kodgi. That is a very good question. Nyako no wiye chiemo wiye kwanyo. Koro oginyal dhi gere dala cha nerea. Oginyal. Oginyal gere dala. Kisa meja duonja ne go dala gi nyathi dhako matin. Tiene ni no ojwang'o ma. No kwedo mae. Iyo kwede. Kato we. Koro okonyal. Ta min gima betang' dhi chung'ne kanyo bende onge emise no. To koro ene wuoyi maduong'. Koro tang'o dhi onyuandre ka matin. Ene wuoyi maduong'. To ok nonyis ni wuoyi maduong'. Gima notimno. Koro kiko dhi kanyo, kiko ger gimoro amora kanyo. Min gibende dhi tedo kamachielo. Baba gibende to koro nojwang'.
Gimotim giikre gimany kaka ginyalo yudo pesa gi moro. Ginyiew lopgi. Ginyiew lopgi kamoro kata baba gi no odhi omi gilo kae Gilo. mondo mi ng'ane odhi oger dalane. Owuog gi e center. Kuro wuon nyalo dhi nyono ne kanyo endo kaka wuon mare. To konyono ne to ok nyon ne ei chiende ni kata rangach ma kuma nogoche ni. En gimitimo oko. To kwano kama ndo bedo matek ne okaw wadi gi wuon gi moro. Odhi onyono ne. To dalane koro kigiduogi bede nikech ang' duodro pur bedo mang'eny ahinya kae. Mondo mi gibed gi their own life ma gin gi ma giran mane gima jogi otimo. Apa ni nyako ma very careful. Nyako ne riek kabisa wiye kwanyo. Mago koro wachni mano wana wife material. To kare nyar kure da ng'eyi ber na kabisa. Ok wacho nyinge, wacho ni oa kure. Wach mantie kae ndi ne machielo ni okay, I'm James Milner. James Milner ne player ma Liverpool. No chake. James Milner pur gucho nyaka ni chake ng'at ma pur ngima. Ok ni ngima ng'ama go mpira sani ni gen James Milner sani ni moja 36 37. Kwani ng'ane nje gini adi. James Milner from Homa Bay. Aki nilikuwa naomba mnisaidie Pastor Nerea. Indiko message nigi message gik moko no wacho ka. Ing'eyo mko mende in short form mami. Wacho ni nilipata a girl who is ready for marriage or married from Kisumu Nyakachi. Yani ndiko yani kinendo. Yani nyako Lweny tumeka naye kutoka 2016 to 2022 February. Sasa kaka ndiko sasa yana SS. Awe ni sisi. Sasa hiyo naweza sema ni deadline ya kumwongelesha. Kwa hiyo muda yote tulikuwa na watoto wawili. So far alikuwa university. By the time hata mambo na school fees mimi na wazazi wake tulichanga pamoja. The mama watoto amechukua watoto last year mwezi wa 10. Eti watu hiyo wanaenda kwao kidogo. Akimaliza kugraduate wataenda. In short, huyo mama atawaendea. Akimaliza kugraduate atawaendea, sorry. In short, huyo mama ameniacha na watoto wako kwao. Hadi nao tafadhali mnisaidie. One day nilienda kwao kuona watoto. Lakini nilipiga simu walinipiga sorry sana. Lakini one day nilienda kwao kuona watoto. Lakini walinipiga sana eti nataka kuiba watoto. So mimi nilikimbia. Siku ngoja hadi brother in law waliniambia kama sitaki maisha yangu nirudi huko tena nione. To make it worse, hao watoto nimeoa. Hao watoto inamaanisha seterodhian. To make it worse, hao watoto nimeoa. Help. Hakai mwacho. Mimi nashuku mimi nashakuwa na akili mingi. Hata naweza mimi nishakuwa na akili mingi sana. Hata naweza tafuta huyo mama watoto ni muue because she is not right. Amenikataza watoto wangu na watoto wako nyumbani na nyanya yao. Yeye anafanya tu mambo ya anafanya tu maga hapa Nairobi. Kwa Ken magata binangu. Arokunejo kanyono. Okay, in short. Ngani wacho ni ginyanya kachi. Magisebedo godo since 2016 nyaka 2022 February koro negiwe loso. Igni mang'eny kabisa. Gini gi nyithindo ariyo to nyako ni ndi ne somo to graduate. Ayo kawo nyithindo ni dalagi kidogo. Kausitivo graduation to atawaendea. Koro wini botimo kamano. Wacho ni in short chal ni mama ni ndi no ringo mowe gi nyithindo gi. Koro kano dhi mondo ng'i nyithinde to joka oche no rodhe.
monyisi ni koero maisha yake asirudi huko tena, to nyithinde ni kuro. Lit kabisa. To dhako ni bende en nodhi adhiya kamano. Duoke marach be. Kuna ni marwa kodi nuzirum. Gima bwana ni penjo. Owacho ni do tim nang'o nikech paro donjo ne akili mingi pa ne paro maricho. Okinyi kokinyi. Owacho ni kata koromo gi mama no nyalo nege. Nyithinde gi nitie gi dagi ema gidak godo. To mama ni to koro en pani manga Nairobi ka. Koro kijana ni ndi ooro wach. Konye nere. Boy child thagre malit. Ine dichuo kony na nyathi mawuoyi. Ta konye ta sasa chuo ni gik moko ni ng'ato biro dhi e college dalani. En gima tek malich. Oda ok nyal biro loko college Nerea. Ka jonyuol ni ok okawo batik mar puonji. Kamisomi gikeno modong' koro wapuonj nyithindo. Ok ni awacho ni chuo kik puonj mon, but mon mipuonjo gi Nerea. Out of 10, achiel kende madiyud maber. Maduoko result. Mati nyako ni sama ne graduate cha, noseyudo ng'at machielo maja klase. Koro omuga ni to koro chini wewe alisha tu hapo, nishapata mtu wangu. No dialogue. Sina boseka, yani ina bose daro we wa kuomiani. I withdraw. I delete. Nyeni ka koro nyithinde ka koro winjo ni ogombo nyithindo dwane mondo ng'e kaka nyithinde chal. Ko dhi korgi nyako manyo nyithindo. Nyako ni beda ura. Nyithindo boka otero madala gi. Okana otero gi kamoro malich gi madala gi. Koro wino dhi mondo ng'e nyithinde. Tigoe. Manyiso ni kipo ni hero ngimani kik iduogi. Chak iduogi dala waka iduogi. Mano or mani dalo mawuon nyithindo. Mabendo nyuomo dhiang'. Mabende ni dalo uka. To dhiang' bo nyuomo. Nyithindo be mage mon bunge ni en mage. Sama no puonjunu nyaminu to bende nowere. Very bad. Ase wacho kendo ase nuoyo kae. Tido ga goya Luanda kajo ni en tich manono sana. Puonjo ng'ama chiegi. To kata kipuonje Nerea, nitie ejo ne gipuonje ng'ama dhako. Ok makwere kubire wago makwere ko chako nyuol. Ng'enyne chuo ae gi malit machal kamagi. Ini yawacho ni mondo giri matini medo ni sacrifice mondo chiegi osomgo, obo bede kaka mon wetene. Osom oyudo kata tije moro, okonygo family. Ng'ama kama kata no dag mag dichuogni. Ok okonyo dagi dichuogni. Okonyo dalagi. Dalo to kora chiki konyo Nerea nikech gimomiyo idwani mondo ji obed gi gine en mondo ikony kuonde minyalo konyo. Gima temo wacho mondo iwinji en kata gibed mag dichuogni. To faida ma dichuogni boyudo ire onge. Nikech ka koro sani ma pok ogine temo gisichako ne igoye. Dichuo, alus kudu nyaka karang'o. Out of 100 women, miyudo ko kamido mondo ipuonji nikech ihere en chiegi. Omera, maybe 2 nyalo paro mabed ni gin serious. Nerea gina sewacho ma explain. Sama ng'ato dhiga malo e life, nitie social ladder. Sama dhi malo, nitie joma koro relate godo. Chalo gi pesa. Kaka imedo yudo pesa. Kaka imedo choro maisha. En very natural. Koro ka in ipiedho wika, ni chuor nyanya kachi, nitiere university. Ndike ringo oko. Nikech kuti kete ka ni graduate oyudo mbesene, oyudo joma koro somo kaka en nyalo reason godo. In koro gima nyalo reason kodi onge. Kichono no ka ng'eyo mari ni piny. Ong'iyo wacho ni to into onyuolo kodi ang'o. Koro kata mondo jong'e ni mano en wuon nyithinde ka. In short, she doesn't feel ni you belong into her life. Nikech koro oseyudo luongo manyien. To mane kaka mon te bro tini kitere school mi empower. Aparo ni gini wasewache kama ng'eny. Koro negi mang'eny dwa kadhe. En koro manyo nyako ni mapono do nyalo negi. Tadiro nyalo negi. Yawa, in kogoyi mohinyi kama ne nyithindi ni dwa kwal. Nyathini minyuomo dhiang'. De kwal. Ne kai to or mabe ok inyuomo, or mok chiegi be. Wacho ni ka ngima ni ber kik ichak duog dala. What's that? Owete gi nyako koro ero gi nyamin gi. Koro goyo or margi ma. Koro kijana mawuoyo kama ni en dong chiemo no nyombi. Bwana aye kanyo. That is gone. In fact, that's gone.
lweny mondi kit ma kikidog ni chien en lweny nyithindi. To dala no kodog mondi. Next time idhi dala no endo, Digi police. dhi ka children's department kama intiere mondo layas gi the next children's department madala gi nyako macha nyakach. Mondo chief makoro omiyi barua. Children's department omiyi barua. Mondo mi dhi claim nyithindi. Mondo ikaw nyithindi bi bed godo and then you close that chapter. Full stop. But kati close chapter no nerea. Gino lit ni chunyi sasa mena Nyaka chieng. Sasa mena nyithindo ebo ga paro mene gima notimre ni. Nyithindi ibesa mokoro kikelo dhako machielo kaendi weche kudhiro ni wi nyithindo. Kore ke gicha duogo maber. Kore weche kuduogo ni maber, kore kadwa chako negi gi paro. Tinda gi nomiyo goya kendo man be gogi. In short, dhako ndo mondo miyo ruin ngimani. Mondo ngimani obed ni koro in ionge. Iparo gik mang'eny mabiro ne. To gi paro eno wuotho gi joge magi graduate gogo. That's a woman. Which type of a woman is this? Koro muga fight wo ma nyithindi ka nyithindi mondo mi puonje kaka in iwuon emidwaro min giwa mondo mi ogo piny. But gima gitimo ni no endo. Boch ma jogo no dhi mogo in. Chieng no timne ng'ate dala no. Chieng no timne ng'ate dala. Kapo nanin nadhi taka P3. Nino luor ka opithri ni nyen gi nyithindo siji chiego senyo nonsense dichuog ni be pache tin. Ka P3 mondo mi gini koro bed case. Nino wacho ni keso konyal kawo kidalo bidala maonge machiege mano puonjo ni makori neno. Tok chiegi ne momiyo goyi. Mano en makori nene. Koro chiegi mane koro en ne makoro nene gi gige go te kako chai no. Koro chiegi mochai momiyo no rodhi kaka rodhi ka guk makwalo ni. Ero en makoro sani koro keti gi tora makoro ikadhe ni. Okoyot. Nerado kendo mando kendo okanyalre. Musa de Musa goya. Gino koro sakethre. In fact koro wat makanyo be userumo. Usenyaka goya koro gimodong onge. Nyithinda gi makoro adwaro mus takaw lakini we must follow the law to the letter. Na wacho ne. Follow the law to mano assault. To kona ni dala no be onge ko dala no onge te goyie. Dala no ngoni dalau. Gima timre en nyithindi go mondo me fight e yodi. Ai bedi gi nyithindi gi kwe. Kiki rush edora dhako moro. If you can take your time, take your sweet time. Gi nyithindi. Kero tibro kendo, but don't rush into it. Marariyo, nyithindi to kikiwene jogi. Kech irodhi nyaka kuma nyithindi niti, mago jo muchai seriously. Nyithindi be neno kaka igoyi. Nonsense. Onde kula this nyasiya manto nyaka gimoro timre. Okanyal. Anatingo bada go erokamano ruoth ni nyalo chwe dhako. Okanyal. But okanyisi mondo midhi ket violence ka tim gimoro amora manyamna yo mar sheria. Mondo yudi nyithindi and then dhako ni ket ex maduong' e ngimani kode ma katang'o matimre en min nyithindi but wili kode. Mana en. Nerea Sauru mang'amido mondo wawachi. Wach nyathicha. Erokamano. Onyisa ni sa oserumo kaendi to mondo asome ji moko kaendi mane otimo maber ok wacho ni ne gioro pesa di alo mondo mi aduok erokamano ne ng'ama iluongo ni Samuel Ogeo, Moses Wambia, Lawrence Ochiel, Seth Opio, Charles Obimbo, Eric Obinda. Magi joma ne ogolo pesni maggi moore school kendo gioro ni information margi kuom nyathi manywa wacho masani ndi koro ne ntiere kod manendo ma en achiedh nadi. Ng'ato be nopenjo kaendi ni achichi ni e kar account kanyo e kama ting'o school fees code. Kar account kaendi gima koro iketo no wachi ni enter school fees code as account number followed by admission details kaka admission number ne kaka nondiki ni kanyo no mosendiko gi omi mana ina right. Kamichichi gono endo en right kamano. Pesa ni pokoromo. School onyiswa ni pesa ni pokoromo, ji poko timo kaka ne waparo. To pod wamedo mana jiwo ma mondo mi wayud konyruok kuom nyathini. Nyathini endi nitie chulo Imbo Secondary School, jomo osechudo kanyo endo waduoko nwero kamano mano yudo duoko maggi. Kapo ni timo chudo to yudo ka kolungo nyingi to chop ir mama ne Rembewa obro we namba ne kanyo endo mar mondo mi ichak ikonywa godo. Namba mar nyathini pod bro ringo kende TV kanyo endo mondo mi ukonye kaka nyalore. Paruru ni ma nyathi ma onge nyalo.
Nyasaye mad gwedhu ahinya. Nerea kitieko to namba ni kende sa oserumo. 0720 40 3913. Nyasaye ogwedhu. Nerea nchane jokano kamagaga umusi ahinya. Nana kano kamagaga dhano umusi malicha ahinya. Ngoche ni mondo renge dhiye kuro endo mondo timnegi dak achana. Jokamagaga rwako u lakini usedwarande nyaka jaero to utamuruoru gima nyiso ni dwaro. Jaero ka bende dwari koro miyo jokano gi kido mondo mi chop kanyo endo mondo mi gineni gitwa kodi. Erokamano masani sama yo wango kutangwa dhi nyime nyinga en Neko Kelo bed kod kinde ma owinjore.